Mado ngera debe mani wacho ni bro baro e. Ai. Med ngani abro. Nyage. Mama nyikani kare no kobero nyada. Kata bed no cholo ringe kamano. Nyako ni dodak maber washo. Jaberi ni mainka. Ane manka. Inka nat. Supermarket mane mang'ang'ana yawo gi chiega. Koro wadwa timo nang'o achio chola. Wachala no kose biro kuri in ling. Koro wene juwo dala. In koro ling. Kise kelo na. Koro ling. Hey, sidi kanye. Tere pesa. What na go de mino tenge simu ni mondo ang na kaw gik moko gowi kae. Jaber dongi. Uchiwo ga gowi. Winjo lamba mana kwane radebe na kwane nyako radebe bo de nyako mo matiti. Lamba winjo. Mayo. We. Jadolo, iwana digi injili, Manolo. Jadolo, akwai mondo iland injili, maradie. Nyiri magwenga, iwono gihera, imiyo waketo utewa jadolo. Jadolo, you wanna dig injili, Manolo. Jadolo, akwai mondo iland injili, maradie. Nyage. Toni mondo dhikanyi gokinyi ma achie batha to kaneni ang'iye bathani. Ne antie gima de to kot kucho. Ntie gik mane waloso ga. Madheni tindi dwaero moloyo adonge. Ntie mana gima na mondo chio kana loso ne madhe to kot kacha. But ase mana tieko sanga dwa dhi e chiro. Ase kala mbele kae kang'ama ok nena to kiwuok kodo. Koro idwa dhi e chiro. Idwa dhi e chiro koso wadwa dhi e chiro. Adwa dhi e chiro. Ki pichni no. Tidwa dhi koda. We walo nyako. Kaka irwakri ni. Kaka rwakora ni manade mipenja. Gi long mirwako no gojende masani rach e gweng malich gi. Tidwa na dhi kodi. Kaka in. Kaka an ni. Dong ni nena kaka an ni. Omera gi long mirwako ni idwa dhi e chiro kendi gojende masani owuok e gweng kama richo gi. Ha? Idwa no dhi oneni. Nyalo kata muonyi dhi ng'ogi dala gi. We tugo koda nyako gemna shati kuchocho. Nise nena onge ng'ama chake neni kendo. Be onge ng'ama chake neno. Itimori nade? Yere mana an matar mi wewi an dak ni dhiri jo maleny go. Kiwe ni berberi. An matar ni an mana kawi. Ge tar na ni te. Jo gweng be weni gibiro nyalo. An ok du maya bwana. An ok unyal nyala. Makata tek kata yut. An ok unyal nyala. Be an kaka kuparo na thonu biro tero jaoda. You can't my friend. Ka thota tho kode. Ka thota tho gi mara. Une badan uthomo da ter mekugo. Kasri.
gi right na. An gi right na. Hey. As kelo na mana law jo bura ni. Bang'e ni law manwa twango rie mane ni bura gi wakamba moko. Law ena rainbow. Rainbow bas. Sawa kabisa. Korwade. Manwa rie. Iwena kiki mamun paroga. Oho. Abra kati miyo ngato tari. Iwena kia. Miyo ngato date. Ya, pachira. Date no dia kodi ngano jo rat ma kodi. Pachira ya. Achokra. Pachane mabro konya gi odo. Ae dora. Ajamu kali. Boy, chapenji ni ya, idwa kelo na loda saji. Masiri itie stol kai manyaka nende ni. Tokoro pikipiki niko kethre ere kaka lot gi biashara na usiana gi pikipiki. Parena na seri tima oljite useyepe chiro ni man kenda ni mapoka yepo. Mako tokorango. Wena agutuni sani agutuni kenda agutuni nanda ngino tinto. Tumachado ngomboto. Tumachado be chinga. Usuchio wadi mane achula nini gubini kendo. Tokoro kata kiwuotho gi chiwo wadi chiro yawa. Tisonge mana malich ka gima en mari kama. Sulu. Gima ng'eyo ni tok tikende. Ka en chiwo wadu, mano to onge gimi kendo osiepa. Pod ipo manyonde. Ineno gimotimore na endarano. Ng'eni pikipiki no dwa nega mokwongo. Mani sana understatement. Pikipiki no kedwa negi. Macha ne uria ura sayun ka Elija direct. Sino jo pengi ti merga. Kongo to mangoka. To donge ja penge riembo. Kongo mengo. Koro siepa an gima miyo pikipiki dwa nyona stress an ga a beach. An gi thagruok gi misiech gi masichni togol. Achiel kuom gi. Nyathi ochwora manine na misicha. Mane pasta cha. Odonje kongo. Amisero donje kong gi chode. Mano mokwongo. Mar ariyo. Nyithindo denyot ma nyithindo ywak mana oyo berber. Sauti nitie adie oda adek. Nyithindo odenyo sani ma nyithindo ywak ot mana ngiew. Sauti opogre rayo. Mako chingra to. Mar adek. Adenyo. Ya nyuol mang'eny ni be kararach. Mar ang'wen. School fees nega. Mar abich okanyal chudo. Sani gope nase ole dukni moluora te aluora ni. Okanyal wuotho magotieno. Atim nang'o? Atieko gi gina bich. Ni wacho ni gina bich gina uchiel. Wacho ni an gi sida. Sida mang'eny. Chako gi. Uchiel. Yes. Wachage kare nyithindo ka. Po nyithindo kech ka nyithindo ywak malich. Yadh chwar ni sirikal chiwo nono. Kawe me nyithindo.
yudo kaka pambara chargera gi dhoge jakasiri luna kidi wuoyi makwach wuoyi mathore ng'eny to gimomora go ni tich adek ka tich adek saa 2:30 wan kodu e Lolwe TV waneno kodu Jadolo Omboto. Let me relax. Mar ariyo iwacho ni chode to kenda misi ok jachode no chodo chon manun gi kanisa man sadaka donjo unyodho kuom sadaka cha sani to kochodi chakre kanisa upodhi nyiri no ringe te maibe kendo kinyalo we sani to dere adere amisi chwara dere kiwe sani ok ochodi korka kongo ka to jadola misi kaka na unjo ko pakre miriambo komadhi amisi ok madhi kongo ok bil kongo amisi ok madhi karoti mango kanye hango makobiro to kwangcha amisi kuoto kongo wengi mikuoto achaka winjo kendo kiwacho mana cha siti gobe upangare ka witamos mabe moko wich ng'ato diwi e nyithindo kar fiska to dwa lamo to lamo mamisi ok nyal gowi ti kuodhi tindi jagowi gowi to gowi korka gowi kanyo lakini gowi to ng'ata nigo kata sirikandwa ma Kenya nigi gowi lakini kata sirikandwa ma Kenya noko charge nigi luoro wasunge koro kata ka gikwa gowi sani to wasunge duoko to unok ne ka undiere ucha usedhi di malo makoro uchayo ji to koro radi bana lemo chung mana jawo do biro cha mana kwayo ni Nyasaye mundu manyi madam cha Nyasaye oloche bwana Nyasaye oloche bwana iwachango nade dong yudo madam ubiro iwacho koya kanye dak pokasane madam ni dala wa sani koro wadwa wuotho joma chalre punda koro dwa chalore ka iwinja madam ubiro ni bwana madam iseyudo madam ni bwana nade pokaneno mera to mangisi madam ni dala wa babu dong no edhore babu edhore nokelo no chola dhako ochola be koko lalwa kia kata pino dhego bwana dala ukanyo wale ng'eny wewe mano dala wa bwana iwacho ni bwana macha mari bwana radi macha mari bwana macha jaudi bwana bwana wang ni koro punda chalre yani koro wadwa vedo tapenji how mangiso ni koro kidwa dhako ako kidwa to wachi wach na pim ma mari sani ngat maonge timiyo nyako nango nyako dang goyamo kanyo indu bana nyako bingi gima nyako en bana madam bwana nyako mayom bwana matete koro dang goyamo kanyo to inka gimitemo wacho ni an gi girlfriend sani ni maber wikelo chunya machiegni bingi wach mowacho ni no ka kel chunyi sani ni machiegni mano gima nasekelo koro temo wacho ni radi ni gimanzi the thunderous man sani ni madam bwana bolongo nyako chaber bwana ogwande ne ya ikona mane kaka en dunyi na ero gimiero koro pimna ne rangi ben rangi ya tao pimna gadwa ni sama ka pimo ne kata majamaga apimo ne gibana unpo kuneno masina to tel kamae pimna adu radi nyako ni to pokanene bwana inga swara kabisa kama swara na ipimo na mwondo kata mapoke neno inji ngata nade to kora peje matinde matio itindi dhero chal police mastima ni chacha electrical wire muti mati wuok yawa aliye juu panda ngazi ufuate huko juu inyalo paro diere moko ibukri gole high table kuma na bede gi pete machamre gi gweno gi ringo gi chuny gi gik moko adwa kata luongo nyaka kiango tigola titere lowa matasia iketa gi nyawo gi strungi to skari ni mna kaka gi kibos amako ni siapna ni makona to makama wena baba wena makona sewe wacho kana liye juu fuata ena ngazi
Tapi yani apenje, yani tagruok nor nyaura gi M-Pesa gi Bluetooth bira. Tibe kamondo ini bi accept, yoro nti accept. Hey, Accept. podi moko kuom amisi yawa. Dhano konyo tek. Kwentino sedhi olugo kuomi kanya adek. Kari gino mboto ne yalo na chieng' moro dhano nomiwa luor. Dhano nomiwa luor kamae. Jomochai noluori duto. Hey, adwa konyo. Konyo e area ni te nadi. Lowa Omboto. Tok dalo Omboto e kanisa mar Omboto. Makore radebe mwenyewe de radi de Thunderous man. Kakuneno ni the 50 kg man ngeta kok mana Lolwe Chieng Tich Ang'wen saa 2:30 umetoka nje. Ha! Time out warumbwana. Kuono tukora chako gi kanye. Won pitani en kanye. Koro adhi lot kanye. Kadhi ka koni gowintie. Kadhi koni gowintie. Kadog bathe kota gowintie. To sani poko donje ot. Wase olo makoro akia. Hey. Jaoda mungisa ni nyako ni nitie to jaoda ok nyago ano. Jaoda kine pak nyako moro ni ber. Ngoja bingi nyako na dier. Tok ni dhaka. Nyage mamara jaoda. Dhako ma pichni melich ma jaber cha. Kine wach ni nyako moro ber. Bokawe time kabisa. Winja ready. Bana iketo chunya ma nini kat Nyako no ber bwana, ma in kokidwa nyako to wacha bwana, wanyalo manyo kata mana ngebe kata kuti. To amiyo nyako no bwana. Ne. Kare wakaona fine thinking. Chamari bwana. Bwana bari na koro wadwa watimba. Ai. Mano kuri se loko walking style kikuru sanini gi madam. Bangi girlfriend. To mano manini girlfriend mapoke neno. Kinene ukidhi faint. Kendo bini ndi kacha. Adhi lose. Oh. Adwa ni koro sama, Bwana yawa. Koro indi mitim ready. Gimitim. Angwa dhi dala mondo kuri nene. Ok wadhi mondo nene, wadhi mondo wanene, hambe poka neto. Gimamora ni koro ni ready bini gi girlfriend. Koro Koro ibro wuotho. Aya Nyasaye mayo Yeso. bounce ga. Ubro bounce. Bwana ne. Iluongo ni mudhoko inyocho kuyu. Nyasaye la oro. Bwana wachno kendo bi adhi nyone nyo. Okinyo. Nakama.
wa Uganda. Okinyo. Ini mi uso kongo ka? Ama uso kongo. Okinyo machuora kosoma. Asema nyo babani. Okinyo. Okinyo mi keto chuora. Kaketo dongo biro kendo kayuae. Ha? Okayuae no bi. Okachule no bi ka. Okinyo. Hey. Baba pita. Jadolo, iwana digi injili, Manolo. Jadolo, apa imondo ilang injili, maradie. Nyiri magwenga, iwono gihera, imiyo waketo.